nowacho gimoro mamora ma be anyalo confirm ni rawere e counties magwa osekaw ka specimen, yani itiyo kodgi. Ido ni constitution dwaro ni mondo tim public participation, to sama gisekel agenda to iluongo unu dhi e public participation ma wacho ni ati iluongo youths. Ang'o miyo youths iluongo ma sa public participation? Kochopo kuno nadhi e public participation moro e gweng'wa mar county. Kana chopo kanyo naya ka ken en public participation kata ne en political rally. Koro akikata ni gima nowacho cha nondiki kata gima ging'isowa ka ema gindiko. Koro ere kaka idwa ng'isa ni wan youths wan warite public participations go emwadhiye tiki kata ni gik miwacho ka bebe ndiki gi. Mane the problem ma wan go. Jogi oseng'eyo ni ati wanyalo dhi pongo negi hall gigo agenda gi mi chance mondo giwachi ni ati sama constitution ng'ato tero kata e court to ni wan gi picha ni ati public participation notimore ka. To gima gitimo kanyo endo gin tero wa e hall uso seras gi wewa kwa hang. Iwacho ni ati county devolution biro Homa Bay. Obiro Homa Bay, but up to now gigo sebedo ka timore. Wasebedo ok en the first time wabedo gi devolution. Ok ni koro biro Homa Bay to koro youths ma Homa Bay koro life gidi change once. Then wan gi devolution hapa ni last notimore Rift Valley. Ne wan gi devolution kanyo. Be change nitie mosetimore. Koso ena dhi keto devolution keto pesa to onge outcome mabiro. Ineno okapinge nikech samubiro hotels at least jogo mine wa yudo pesa. But kose wuok kanyo ere tangible things mwanyalo yudo. Gavanas wa Gavanas makaluo awache ni governor mna aya Homa Bay. One youth king your youths man county government. He said that blogger and the media peke yake. Aya nikoro cabinet ne. Onge youth kata chiel. Era kidwa ng'isa ni do wuoyo ewi youths to kata cabinet ni onge ja youths man kanyo. Ok wapinge but gimong'e gimarach sami wuoyo wach youths to ionge youths e aluora ni in gi youths ni sami nyaromo kodgi en sama wacho wach media en sama wach blogger ema iwacho udwa trade something but ere kaka wadwa feel ni wambe wan jo youths oketo wakanyo. Ero nyaminwa ni wacho ni ati iparo wandalo international youths day mang'eni en wigni. Ken obedo launch nyoro ken obedo bokare understand nikech gine magiloso gino to gi invite wa to gine magicha gi wuoye gima our day. Koro gimi wacho ni ati youths yani youths e county ere kaka wanyalo dongore. Onge kaka wanyalo dongore e counties wa makaluo. Ka retirees mose mi teach national government mo retire kodhi yuo dala to bed appointed kendo. Onge kaka wanyalo dongore masama okel devolution kama to kar mondo kwanye kata youth leaders even per ward kata adek per ward to get charges ek mondo access the devolution conference. Ere sami dwa winje e nying youth leaders gi. In ere sami dwa winjo gi kosidwa marito ni ati gi wuo e media to moro ko pingi to ni bloggers osemanye kiana ng'o. Apana ochopo sama okwa wuo mane youth sama nitie youth day. Okwa wuo youth sama nitie AIDS day. Okwa wuo youth sama ng'ato dwa dhi negotiate somewhere. Ekinyo kwacho ni youth kiana ng'o youth no. Pesa bedo allocated mar youth. Oma bechwa oketwa nyaka awinjo ni wanyaka gi beta boy kiana ng'o gal. One past those things. Nego bed piny ging'e kama ginyalo kawe youth representative ma giket kata cabinet kacha. Wang'eni ada ing'e Murang'a county. Bese no Murang'a county. Governor gi en ng'apo tin die cabinets. En ng'apo tin die kata mana jok ma deal gi ICT. Emomino ka Murang'a everything and digital en ICT. Gise wuok e analog machon ma governors o makalupo do sike moko tamore wuok nikech gikaw youths man gi fresh brains giketo kachacha ne deputy governor ma Murang'a. Dikaluo ne deputies ne cabinet te
nyaka kar youth okete ng'ama dhi ma 40 something years. Then ibiro nyiswa ni ati we have a conference now, youth kelu idea wakelo idea kanye WhatsApp group koso kelo idea public participation means mano bende makela penjo machielo bende John karwa ketwa platform mane mowinjo be ni keto ne rawere mar mondo mi gichwala ne agenda